Bwana wako matendo mang'atu gani mondo walo wako matindo bwana ng'ama ni oko kunyalo wuok bwana. Macho ng'ama oting'o boke maduong' madonjo nago boke maduong' e toni. Walo wako matindo madani. To dwani olosre losruok. Jatelo wuoga ne oko. Wuoga ne oko. Ada loso kama ting bwana. Ayie ni dwa losori lakini wuoga ne oko. Bia ne oko. Yani manade kata kopo ni insecurity makare. Hapana, ne iwinjo jatelo. Ok watim kaka itimo ni. Ang'o matim? Iting'o boke opong'. Iwe lweti malich machalo kama Ainyora bwana wadon bende ne mos. Ai walo, ma ok gima ok nyalo donjo e chona ka wi ber ng'ama ka kwero wach to winjo. Winjo ni kani, ang na pami proper. Walo go kadwa. Ma ngo mitingi lweti ni ere tisu. Ere tisu midwa donjo e choka. We ng'amo na dhogi ni dwa ywak. Idwa ywak ang'o? An walo ge ma ok adwa. Ere tisu midwa losori go e choka. Ainyora we kunga. Omere wuok koda, ere tisu midwa losori go ka. Ha? Etelo wapiel mondi mola bi. Ing'eni ne, ujo Nairobi chaji. Kubiro dala kato, kunyalo wuono kubeda ne mos. Hai walo. We mako Choo. Uchaji. Okunyalo biro dala kaka so ubiro ka udwaro piel gi gik madongo. Mago boke ma anyalo pa omera. Chik na lweti wa losra. Ilosuri lweta. Idwa losuri lweta. Ka otisu ni dhi losuri go kadwa walo. Ka otisu ni dhi piel go. Ka ogini bwana. Tisu no pinto gi ng'eny. Ra losra gi tisu matina dhi. Omera mulo losro. Omera ka ogina dhi omo ni tisu machielo. Wadwa Diwinjo aluochjipanoran. We upimo wiwa. Ka ogini donje Choo wit gik miting'e an gigo katigo an. Omera we donje Choo go boke bwana ok abi yieni. We ok mang'o. Wani choma dala nitie. We gini dhi pong'o. Omera gini dhi pong'o Choo kabi yieni bwana. Ai. Magi ma ok nyalo donjo e Choo. Odhi pong'o Choo. Odhi pong'o Choo. Ka ogini losri go. Makana mai. Makane ma. Kasto Lengelinga matin. Kasto Adonde. Idondo ang'o? Obel magini. Omera dala mane Choo ne ok piele go boke. Ka otisu ni losi go kaka sekoni no. Kidwa ni wawinjre kodi to tim gima nyisi. To ka in gi pachi moro mibiro go kanori e Choo tinyisa. Kawuono ang' ni yuda. Ang' ni kending'ena se somi ga ma safar mar adek. Kale kelna tisu maromo go Obed mogi. Ing'eni ne okona na kelna tisu maromo go boke. Ka obiro dhi medi gima medi.